kwawe kura mano kera constituency upondo Kaluma receive 200 million a constituency ongiyo pesa no Bismarck mar CDF sani mheshimiwa N167 kangeny giving crazy but the way after 2 to 3 months pesa no to Ruiru sani already received 220 Gin dongruok ne gisecha koneno chon ka jomoko ne pod winjo mana dongruok kadisi dongruok adwa na duoki kanisi niya dongruok en leader muketo jatelo muketo e constituency kata mana wad adwa na koni sama and way kani yes team research an opposition and Jubilee but a ward mara pesa majo ward mara receive aseketo 110 million asetimusiwa murumo 110 million. Okay. Agero level 3 hospital complete with 65 million. Oserumo. Wananje Jubilee award mara. Uniti award mani kando kanyo maja UDA mapokote mamano. Asegero barabara paga chiel kaburo. Mano tiji executive. Complete ago mboni jora mugubi mondogo picha mondongi. Aburo biro. Donge mano tiji executive. Kawasukari hapana mago atimugi county government. Okay. Resources. One receive ultimo appropriation gear location implementation bikomoke budget then you follow up. Okay. Ibiro ka TMC mano yer kata mana umabe kata kanye and sete miketo gikmoke budget mar assembly onge enonge ditiere MC masama na timu gigino ger ne chio mar 1.5 million award ne kende aya sana agero ECD center ariyo mawa